Weche maka kod kacha. Joluo duto. E piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jabero mar sirikal Johnson Oduoro yango ni okile Chalu Mbombu mabende ne owito ngimane tok ne chele kod magina ne owito ngimane kalure kod hinyruok marach mabende noyudo kod remo mang'eny mane ochwer tok chele gi magina. Bero no bende yango ni ne ochiele gi magina nyadi boro. Laktar Oduoro owacho ni tok seche 4 bende ne giyudo lisasi 2 e kore. Komachielo bende en ni apisas mawuok ka duol makido gi yedhe mamero ji pacho kae manona kada omako achija 2 kod nyasore manengone romo $5 e od dak mar jopuonjre alwora ma Jafco e boma ma Homa Bay. Mae notimore tok yudo maling' kowuok kuom jopiny. Jalup director mar Nakada mochung'ne chenro mag tudruok Simon Mwangi wacho ni nyasorego ne nitiere gunde kendo ne opandgi achiel kuom kadak mar jopuonjre ma ok onego bed ni iyude yedhe mamero ji. Mwangi noloso e yo machalo kama. And today we've conducted a multi-agency-led operation where we have managed to nab Bangi worth approximately 5 million at a student's hostel in Homa Bay town. And these efforts are following intelligence reports that these activities were taking place in a student hostel, which is supposed to be a drug-free zone. So we have also nabbed some 2 suspects who have been found in possession of uncustomed cigarettes on top of the bang that we found. And the bang was in form of sacks, tariffs, and brooms. So investigations are ongoing, and the suspects are going to have their day in court. Atamalo prauchel kod 2 mag jo Kenya wacho ni Kenya ochomo kamarach kata mala 15 kende ema bende neno ni Kenya oreo yo makare kalure kod duoko mar nonro mabende gol kod kambi mar Tifa. Nonro bende yango ni oganda ok mor kod kit telo masani, chal mar uchumi kod nengo ngima. Atamalo prauchel kod 4 mag oganda e pacho kae ok mor kod sirikal manywanda kata broad based government. Kata malo 29 to sire lwedo. Wadhi kaunti Migori kama wayudo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ogolo chik mondo jogo mantiere kod bunde e tok chik ochwal ka obila e kinde mabende owacho ni ogai mar obila mondo tim apedha ne jogo mantiere kod bunde e tok chik. Murkomen ne loso e gwenge mag Migori kendo jafo marwa ko ke kaunti ma Migori Jojuma miyo ler mathoth ewi wachni. Jatend arita kwe e pacho kae Kipchumba Murkomen moriko ni uwe kaunti ma Migori e kinde romo mar wechego mag arita kwe motis kaka jukwala usalama wacho ni gisengo ne nitie bunde mathoth mantie lwet jopiny e moko kuom gwenge kaunti ma Migori to inya gwengo ma Kuria bunde bende koro osebed ka itiyo godo e timo maundu. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. They will be summoned. They will be sought individually. Standing and olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Owantie kwan oganda buora mosewito ngimagi gengo ma Kuria e kaunti ma Migori ka okalo kuom bunde mantie oganda e tok chik. We are very sad to note that some of these illegal firearms have led to killing of public officers and also citizens. And just a few weeks ago, we lost our assistant chief in this county as a result of attacks that were perpetrated by criminals who have illegal firearms. Ne wan jogo bende koro nitie kod bundegi. Koro nyaka chwal ka obila mapiyo piyo kapok kawnigi okang' mar chik kod piny owacho. And therefore, we have resolved today that the Inspector General of Police, herein represented by the Deputy Inspector General, Mr. Gilbert Masengeli, is going to they are going to carry out intelligence-led operations to make sure that all the illegal firearms are removed from hands of civilians. That is an extremely important exercise to be done. We have succeeded elsewhere, even in more difficult areas where we are dealing with banditry. There is no reason why here in Migori and Narok we should not be able to get illegal firearms from
civilians. A failure to which they will be, when the government comes for them, they will, I hope that they will not find themselves in the situation of regret. Jatend migao ni marite kwe pacho kae bende wani piny owacho dhi nyime kod keto kwe e tong' Ang'ata Paragoi made kaunti no ma Narok kaachiel kod Gwetembe e kaunti ma Migori e kinde ma migao mar lowo dhi nyime kod tieko ywaruok mar lowo ma osebedo e kind kaunti ariyogi. From our security committee, we know and we are aware that the Ministry of Lands is working hard to resolve the question of land. We continue to provide support in terms of alternative dispute resolution mechanism, peaceful resolution of land disputes through barazas. Komachielo Murkomen bende wan darita kwe dhi nyime kod tim nonro ka otende kod nek mar okil Mbobu Kialo mane ochiel kod lisasi mowito ngimane e boma Nairobi ndalo machuok mokalo. Owad nitiere achije ma bende gitimo negi nonro ka otende kod nekni. Have been in touch with the DCI since this issue has happened, and I am happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified, that those persons of interest are being interrogated, and many others are going to be sought. I pray that the DCI is going to be successful. We thank the eyewitnesses who have already come out, who are in the scene, and many other Kenyans of goodwill who are giving information to the DCI. Nenya Kalondo Maramoiko ke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Jad bura machon Marungo Dalmas Otieno Anyango ibiro yik tarik 2 mar dwe manyien e gwenge mag Kangeso e kaunti ma Migori. Familia mare kotelnegi kod jalosi logi mak Rachuonyo owacho ni gidhi nyime gi bago romo odiochieng' machano ik mare. Koro ote madwa miyo en ni wasewinjore piny nyaka malo ni Dr. Dalmas Otieno Anyango idhi yik tarik 2 dwe mar 10 e higani e dalane mantie Kangeso Village e Rongo constituency. Welo te man Kenya ka ung'eyo nyalo biro te kata e thuolo masani ker be oseyie ni biro. Omiyo waikre uru kaka oganda Luo maiko wuodgi mane gigeno. Asechiko ita e konde Luo koni gi koni. Asewinjo weche ma ji wacho e piny Luo e kaluwore Nyakalondo nyaka e social media. Ang'e ni ma ng'ama ji ohero. Omiyo Kenya te wang'i biro bedo ka ng'iyo Rongo. Omiyo uno oganda Luo rwakuru welo e yo manyalo miyo welo mor, to ube weu ka uonge kod wich. Ka kamano nitie kaendi Mheshimiwa Kopio, to kapok owuoyo achaka paronu ni joma nitie manyicha chiegni kabisa waromoga e ode makileleshwa odhiambo kodhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo jodak ma Ugunja sublocation e subcounty ma Ugunja dwaro mondo chuog tend loch nanga manyien kaka yo mar bero chenro mabende chwalo ne oganda e gwenge makono kokalo kuom riwruok margi mabende otisi ni Ugunja Development Forum ma jodago koro kwayo sirikal mondo ket sublocation no kaka location. Ne giloso yo machalo kamae kokalo kuom ote mabende ne gichwalo ne Georgia Mulo mabende en reporter marwa e gwenge mag Siaya. Kokalo riwruoge midendo ni Ugunja Development Forum, jodak ma Ugunja go e koko telnegi gi Alfred Apio Duor oywak ni wuodh manyo sublocations mamoko manyien Ugunja kuno koro sedak mokalo. Waromo ka nowach mar pogo sublocations manene wachako mana 208 nyaka sani 2023 be gima bila ni nobetie. Koro kawuono ochuno mondo wabed ka mondo wawuo e wach mar fuatilia wach mar sublocation wagi kama neno dhiye nikeche nitie gwenge maneno chako do mar gwagi to sega pog. Koro kwang'e nang'o madhi mbele momiyo gima bila ni pod ok wanwang'o gima wadwaro. Weche ma otiel gi Rehema Atieno mawacho ni Ugunja duong' to kwan dhano bende ng'eny makaber to koro nego loke location mondo chuogne gi sublocations mamoko. Iromo makawuono wantie Ugunja kama wabetie kaban kani wadwan mondo walos Ugunja wan sani wang'eny wadwan walos mondo wabed gi location marwa, wabed gi chief marwa, wabende wayudie kombe moko miyudo nikech Ugunja sani duong'. Mago giwacho ka jogo manigi ng'ol kotelnegi gi Clement Luta to nyiso adieri ma gin godo ni medo sublocations nyalo biro konyo e chwalo negi chenro mege piny owacho machiegni. Koro location ni wasebedo kwa sedware mondo joma ng'ol bende oyudie kaka nyalo bedo go
wechegi kar kae. Koro wan kod chikewa ma bende wadwa ni Ugunja sub location ka. Wane ni location ni jomong'ol dwa uthe nadi. To jomong'ol dwa dhi yude ang'o i location ka. Mane kwayo ma bedo kodo. Koro jogo ma nyalo bedo jomong'ol akwayo ni mondo giket chunygi mondo waked lweny kaka wan jomong'ol wamoko piny ka wayud kaka wanyalo dhi mbele. Ka koro ni to gisingo timo duto ma ginyalo e neno ni dwachgi ochopi. Osethirwa chakre 2008 nyaka 2023-2025 wechewa gi okaw bonyon. To sani wawuok oko kendo wadwa no location marwa mar Ugunja bedie. Waromo namba, waromo square kilometers, gimomiyo ok onego wayud location onge. Wadwaro location marwa miluongo no Ugunja location. Waromo ka duol achiel duondwa ni wadwano team moyier mondo odhi ka DC. Kotamre wabro dhi sub county, kotamre wabro dhi county nyaka kare mondo molo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Riwruok ma ok mar sirikal mano mar World Vision Kenya oloro chenro mage gwenge mag Magunga e kachung'od bura ma Suba South bang' bedo kuno kuom higni 17. World Vision Kenya ne odonjo Magunga Suba South higa mar 2008 kama bende gisebedo ka gitayo chenro mag dongruok e ngima oganda kanyaka sani nyaka ne gilos apisi kuno ne gisemulo ngima oganda ma kwan gi heo gana 55 kuom hignigo gisebedo ka gisiro weche somo, arita mag nyithindo, thieth e kind mamoko. Ne giloso e yo machalo kamae. Improve learning environment in schools within Magunga by providing schools with desks, by planning facilities within the early childhood development. We have also supported secondary school students with school levies. We have also built hygiene and sanitation facilities within the schools that we targeted within the program. On water, 12 water projects, been able to reach 9,000 households with clean, safe water, access water within the World Health Organization recommended distances. And food security, we have been able to provide farmer groups with beehives, improved beehives. We have been able to also train fish farmers and supported them. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga okwayo jodak ma kono mondo mi kik keth moko kuom chenro ma owenegi kod riwruogno. Yudo kata korotor, iyudo kaptange otimang'owa obarore. That is why the World Vision had to train you, had to take you through thorough training to maintain and sustain these projects. If you don't sustain them, if you don't offer them security, if you don't secure them, then it would be you who will